Ni mondo giket 3, Western gisemedo nyaka moko, Trans Nzoia gimedo moko, to nyicha ne giwacho ni puro oduma maber, ni puro niang' ema rach. Di bed ni puro oduma ema ber, puro niang' ema rach. Di gomigi license. Sani kidhi Trans Nzoia, iyudo ni sani endi oduma iduoko piny, niang' ma sani dhi puro. Tiende ni nitie ohala moro ka mopondo. Tiyude e weigh bridge, tiyude e transport, tiyude e farm input. Erokamano ahinya iwacho ni en achiedh nade en e wach mapek ahinya mantiere kar kanyo koromo gi jwang' ka wamedo mana koni in bende kamoro amora ma intiere med konowa pachien mane pod antiere kae gi wendo mano Michael Arum to Michael Arum bende ka en jakanyo mano mar Sakum awacho ni en riwruogni mag jopur ma bende nitiere kar kacha mar niang' en ang'o ma gikadhe achiedh nade machalo nade ma ponono gintiere mit gi lit mar sukari ni to en mane okinyi ma kawuono ka wantiere kode kachiel kachiel wawinj ane gino ma en bende okale kar kacha kaka jogo mantiere jopiny bende jopur gi jogi duto giwacho nade kotenore kod gigi duto okinyi ma kawuono bende nyakwar Ramogi Jwang' antiere kae kod Michael Arum akoni kanyo mano mowuok Sakum kaachiel koda ka en japur kamachielo watemo manyo mondo wayud ane jaod bura mano ma Muhoroni mano Mheshimiwa James Onyango Koyo mondo ang' okonwa ni en ang'o matimore kar kanyo kirango sectors mopogore opogore mago mag pur ere kaka inyalo bergi to sani gimoro da ng'eyo kendo sani momiyo wantiere kae gi wendo ma wan go Michael Arum Michael Arum sani koro ka wantiere kodi achiel kachiel inyalo mana leronwa ne iwacho ni ero koro oseyud gik machalo kamagi iwacho ni chenro mag tudruok mago ma opogore opogore mag japur kawuok kadhi e chiro lernwa ane ni chiro ka en ang'o matimore ga kata en ang'o mathoro timore manyalo miyo samoro uyudo lal ma ka gi kacha akia ni ka inyalo winja achiel kachiel okinyi ma kawuono inyalo mana konowa ni chiro to chalo nade No ok awinji maber, gine nolal. Gine... Aya, itemo lose kar kanyo. Sani koro iwinja? Sani koro awinjo dog, dog adoga. Erokamano ahinya. Ka isegolo gigo duto e Weng Bridge ma igologi miterogi e chiro kar kacha, chenro mag uso gichalo nade? Ng'ato nyalo penjore ni uso mar niang' nyalo bedo ni igole mana e chiro kacha, kosekawe gi lori to en kamano kodhi e chiro. Yot gi pek gin mage ka otenore kod weche gi mag uso niang' ma koro itiyogo kanyo kaka loso sukari? Inyalo wache e yo machalo nade? Yor uso niang' sama yor uso niang' kosebet niang' to kaka nawacho ikwayo permit. Kane kata bed mana ni kata bed mana ni contract en niang' niang' ipuro yore diriyo. Inyalo pure iluongo ni en contract kata chung' kenda. Contract en ma idonjo gi kambi e chenro mar puro niang', okonyi mondo opur niangi ni endi. Kata ichung' kendi to kisa ka niang' osechiek to itero e chiro ma en kambi. Sa asaya mitimo kata weche ariyo gi eki, nyaka ikwa gima iluongo ni permit. Permit kanyo endo e yo machielo unyalo wacho ni en dwaro chiro mar niang' ni endi. Adiera chich niang' to nitie. Mano miyo ng'ato ang'ata mopuro niang' ka sama wawuoye ni endi, kambe marego niang' ng'eny moloyo niang' mirego. Ka nitie mpango maber, chich niang' nitie. Kata kamano, chiro ok en mana ni en chiro kende. Nyaka obed chiro michulie nengo maber. Tiende ni nengo mar niang', tan achiel mar niang'. Sama wawuoyo kodi nitie gima iluongo ni pricing committee ma jo ma ng'ado nengo niang' kaka onego bed ni ichulo. Sani endi official price mar a tan mar niang' onego bed ni en siling 4,800. To sani ichudo nyaka siling 5,500 nikech ndane niang' tin. Sani chiro ber. To ndalo moko ma chiro rach ma niang' ng'eny to pesa to nengo mar niang' ni piny. Kendo sano endo kambe nyalo sungo jopur. Kendo kane hapi rach kodgi ni ugwenyoru mikawo niangi igolo nyando ka idhi uso ne kambi moro ma kata mana ne West Kenya. Nikech jo West Kenya nigi bridge ka. Sama koro niang' ng'eny Jo-Kibos ok bi kawo niangi. Jo-Murani be ok bi kawo niangi. Koro mano e weche mag chich niang'. To ka niang' ka koro sani niang' onge ni endi, to chich niang' nitie. E yo machielo, ka nitie mipango maber mar puro niang', ma nitie chenro maber ma olos gi miluongo ni sugar regulations chande, nitie obedo gazetted kende itiyo godo. Anyalo ng'isi ni chich niang' nitie kendo ok oromo. Nikech gimomiyo awacho kamano, odiochieng' kodiochieng' e kambe gi te, ka gi operate atamalo 85, 85%, to gi niang' ma girego